Kwa dhimbele nyakora mgajwang jalop jatenda piny Kenya Rigathi Gachagua nyoyore nyasi mariango odiochieng' kedo kod kech piny mangima manobagi kaunti ma Kajiado. Gachagua medo singo ni piny owacho oseketo chenro makare mag kedo gi kech ahinya to bero yore mag pur manyalo medo nyak mag chiemo e pacho ka. E kinde ma kech pod chamo ganda jo Kenya maromo milion 4.1, piny Kenya oriwore gi piny ngima dhialo odiochieng' kedo kod kech. En nyasi manobagi e kaunti ma Kajiado manokelo kanyakla jotend piny owacho mopogore opogore kotelne gi jalop jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Today in beautiful Kajiado County to mark the occasion of World Food Day. On this day across the world, we commemorate the founding of the Food and Agriculture Organizations of the United Nations FAO in 1945. We mark this day against an unfortunate backdrop, a severe hunger in Kenya and the Horn of Africa, the result of prolonged drought. Today, more than 3.5 million people in Kenya are in dire need of food, including nearly 1 million children below 5 years and 100,000 expectant mothers. Gachagua wacho ni piny owacho oseketo kenge makare makedo kod keche pacho ka machalo kaka duoko ne ng'ombolea piny ka koro gisingo tiyo kanyakla gi counties ma pacho ka eneo ni oganda otimo pur makelo yuto. Our first priority is to reduce suffering, and over the last 1 month we have supplied relief food to vulnerable families and set aside 900 million Kenya shillings for more. Bang' chakayanga chenro mag chiwo chiemo e gwenge ma oro kwako, Gachagua singo ni piny owacho biro dhi mbele gi chiwo chiemo ne oganda ma kech negi pacho ka. We project to distribute 90,000 bags of rice, 100,000 bags of beans, and 10,000 cartons of beef. E seche ma lokruok e kor lwasi medo kelo wich bare piny mangima, Gachagua wacho ni piny owacho oseikore mar chiwo kothe manyalo nyak kata ndalo oro kaka yor kedo kod keche pacho ka. We have adopted an agricultural value chain approach to priority crops, livestock and fisheries as outlined in the agricultural sector transformation and growth strategy. Consequently, we have provided more than 3.5 billion shillings worth towards the fertilizer subsidy program. Gachagua jotend counties mondo oket siasa tenge kendo giti kanyakla gi piny owacho maneno ni dongruok ochope kor gwenge ma pacho ka.